Obila ondhiyo jayalo Ezekiel Odero mar New Life Prayer Center kitude kod thoe magalagala Mavueni Kilifi. Bero mar ringre manoyudi e bunge ma Shakahola chakore kawuono osiptal ma Malindi. Sisi tumekaa hivyo machamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Midhiero mar koth medo kelo pek n'oganda kaluwore kod oula masani monjo miere kendo ywayo puothe. Ramogi yarwaki kendo e weche manyien makagi kacha odhiambo makawuono machiegni nyinga Milton Ochieng. Wamenyo midhiero ma Shakahola kamoyangore ni bero mar ringre manoyudi chakore kawuono. Jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor emotelo ne chenro makamano manono ringre mar yango gima nokelo thogi kendo manyo nond joma ne owito ngimagi. Bero timore e kar kano ringruok ma Malindi. Gie kindeno piny owacho keto kar kano ringre kuom kinde kaluwore ni kar kano ringre ma Malindi opong'. E kindeno ero apisas mag arita medo kolo i bungu ma Shakahola e chenro mar reso ji kendo manyo ringre mapod nitie alworano. To kapod waluwo ni chenro mar menyo matimore Shakahola, jopiny osechwalo nyinge ji maromo 393 mag joheragi mapok oyangi ndachgi. Riwruok mar Red Cross makonyo e chenro mar ndikruok ema oyango kwan makamano. Gima wanyalo wacho sani en ni ok ong'ere ka jogo duto noluwo din mar Paul Mackenzie kata oyo gin mana joma ondik nyingegi ka menyo ma Shakahola dhi nyime. To kawadhi weche mamoko en midhiero ma Shakahola omiyo oganda pod penjore ewi puonj mag din. Wachore no oganda ne wuok e tunge piny koni gi kocha ka haw resruok e din mar Good News International manitayo kod Paul Mackenzie. Kara kamano kar resruok no nolokore obadho mar tho. Jodak ma Kilifi kod Busia mane gibuok ewi weche manyiedhore Shakahola bende omedo duondgi e yo machalo kama. Pastor Mackenzie anahubiri mafundisho bandia, lakini si mapasta wote. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba that is one is very serious, imeaffect kila kitu, imeaffect familia, na ningeomba ya kwamba tafadhali serikali ichukulie hatua hiyo, lakini wajue ya kwamba mahali kuna kitu feki, original kiko, feki kiko. Kwa hivyo wasichukulie wachungaji wote. Mimi kwanza kitu ambacho nashangaa, hii serikali ilikuwa wapi? Na katika mashinani kunao viongozi wa serikali ambao wanasimamia huo mtaa. Tukianza na kansela, tukianza na sub chief, tukianza na mzee wa kijiji. Walikuwa wako wapi wakati hawa watu wakizikwa? Ukiangalia vile dunia ina run, watu wamefungua makanisa, pia kwa njia nyingine ni kwa njia ya kibiashara. Pia kwa njia nyingine ya kuelekeza watu kupotosha watu. Ukiangalia makanisa yenye iko, wengine eti watoto wasipelekwe kwa shule, wengine eti msinyoe nywele. Ukweli ukiangalia makanisa watu wamepotea. Wao wanadanganywa. Hicho ndio kitu mimi naweza kukuambia wazi ya kwamba kinaga ubaga kuwa wao wanadanganywa, kwa sababu watu wanapenda miujiza sana kuliko yule Mungu mwenye kutenda hiyo miujiza. Sasa watu wakidanganywa, mimi nimeona mpaka kwa TV mtu anasema toa 500 utapata 1000 sijui ngapi, na anaongea kwa TV. Jamani, huo ni kuibia watu, huko ni kutapeli. Serikali inafaa regulate, serikali inafaa regulate churches. Hatusemi ya kwamba do away with churches but irregulate. Ewe mamoko ni jalo Ezekiel Odero mar New Life Prayer Center and Church omaki kaluwore kod thoe maliekore ni notimore kanisa mare mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Lipodno ochiw kod komishona makadho Adhina Mchumbi Roda Onyancha. Ma biro dichieng' achiel kende toko obila mag okwach kich dayo dho Ezekiel sani ogeng'ne tesendo obila ma Coast kama idaye dhoge ka bende kanisa mare ma New Life Prayer Center olor. Magi biro e kinde machero mag reso oganda pod dhi nyime e puodho ma Shakahola kama ringre ji maromo 98 osekuny oko.
thoe mitudo gi puonj magalagala mag jadolo Paul Mackenzie mabende gie sani ogegne tesendo bila kapod nonro dhi nyime. What happens to the congregants? What do you think you're here for? Amen. Oganda maromo 26 okwame skund primar ma Uhembo e sub-county ma Lego Usonga e county ma Siaya bang' oula darogi e miechgi. Midhiero mar oula okwako gwenge ma Usonga kalure kod koth mapek mamedo chwe. Ruoth ma Usonga Paul Kanoti olero ni mier maromo 46 oyud gi midhiero mar oula ka ji maromo 26 osechopo kar yot mar skul ma Uhembo. Kanoti bende olero ni yore duto madonje gweng'no bende oula oketho ka pi oula bende opong'o moko kuom yore. Jodak ma Usonga kwayo piny owacho mondo yudie yo mochwere mar baro oula mondo mi kik gisik gi midhiero machal kamano kinde ka kinde. Niwahi kuomba mara mingi, ni kitu ambao ni jambo ambao hatungekuwa na shida hapa, sababu hapa tangu tusaliwa hapa tuwe wazee namna hii haikuanga na maji hivi hapa ikiingia katika maboma ya watu. Lakini baada ya hii barabara kutengenezwa, barabara ilikuja ikaletwa juu. Sasa hii maji ikitoka huko, hii maji inatoka mbali sana, ikitoka huko badala ya iende huko ndani ya Laswa ama ipite pale ilikuwa napitia pale alafu naingia hapa. Ikifika pale mwisho sasa iendi. Hapa si tumezaliwa tumelelewa hapa hivi. Hatujaiona maji imejaa mpaka sasa inaingia kwa manyumba mingi kama venye imeingia sasa. Hii barabara ina makalvats mingi. Hizo makalvats zimezibika zote. Maji ikikuja ipati njia ya kuteremka kwenda kule ndani. Ndio unapata hiyo maji inajaa huko inaanza kuingia katika manyumba za watu. Kuteremsha hii maji na kuipa mwelekeo wa kwenda ni kazi rahisi kwa serikali sana. Ni kutengeneza hizo culverts na hapo nyuma tunaita fuiro. Inafaa ichimbwe line yenye hiyo maji inafuata. This time nashukuru wengi wenyu mmetoka, lakini bado tunawahimiza muambie wenzenu ukiona tu maji yamekaribia tafadhali tokeni kwa hizo nyumba na tukae kwa hii camp. Tukitoka hapa mchague mwenyekiti, alafu naibu awe either gender. Mwenyekiti akiwa mama, naibu wake awe baba. Mwenyekiti akiwa baba, naibu yake awe na ile komiti ya camp. Ndio tukikuja hapa ama mgeni yote akija hapa tuwe kuna proper channel of communication. Anyuola mathoth noninde koyo tieno mapino rugodo kawuono kalure gi koth mapek manobiro goula e gweng' Manda Bibi mantiere Naivasha. E masirano mwandu mathoth bende nokethore ka moko nodhi gi pi mane muomore kowuok e gode ma Eleo to gi Eburu. Moko kuom joma noyudo lal makama gin jogweng' Manduru, Huruma kod Central ma koro nochuno mondo jodar e gwengego mondo mi gidhi e kuonde moting'ore matin. Oganda gi koro kwayo piny owacho mondo mi oresgi e midhiero mikelo go oula mapek kinde ka kinde mabiro mana kinde machuok tok oula mabende ketgi mano nego ji 7 kendo dar oganda mathoth e gwenge ma Oljorai. Hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Tunaomba gavana yetu kweli atuwanikanie, akuje dakika yote atuone mali tuko, wajameni tuko kwa shida. Sisi kama wamama tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji. Na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia. Hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani. Malazi yote yamebebwa jana usiku. Yote imeenda. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imeenda. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada na malazi. Riwruok no mochung' ne pi mag thieth e Afrika, Aslam,
Sani koro bago romo e alwora ma Nairobi ka mar manyo yore ma ginyalo pimo godo tuoche mabuora ka gitiyo gi masin achiel. Jokanyo oyango ni gige pimo tuoche ma kahera, ayaki, muomruok mar remo kaachiel kod kansa mar dhod nyodo. Magi gin masinde ma bende oseyangi kaka mago minyalo tiyo godo e pimo tuoche mamoko kendo nyalo konyo pinje mag Afrika e duoko chien nengo mag pim mag thieth. Jokanyogo ne twaka e sach nyasi mar romo makanyakla manokelo jolony odiochieng' ma kawuono kendo dhi rumo odiochieng' makiny. If you do use one equipment for a particular test, we tend to spend much more than integrating the services. So we want to bring tests that can be done into one piece of equipment to be done together. At the end of the day, we are going to save monies. We are going to reach out to every common nainje. In Kenya we say common nainje, isn't it? Every common person in the village, so that they all access our services in the country. So far, I think the equipment we have can do HIV, TB, hepatitis B and C, and also oncology, the HPV. Yeah. Cancers, yes. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke andika mar chik matayo pok mar yuto mag mwandu ne counties ma pacho ka. Okang' ma kama nyiso ni piny owacho mamalo omedo omenda maromo siling bilion 15 ne pok mag counties. Counties koro biro yudo omenda maromo bilion 385.4 ei komenda 2023-2024 kipimo gi bilion 370 moket thenge ne counties ei komenda masani. Jatend piny oseketo koke chikno ero e kar jot ma opuodhi e boma ma Nairobi. Komachielo, jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo chik mondo mi otim nonro ne kuonde kunyo mwandu manie bwo lowo duto kendo lor mago maketo ngima jokunyo kama ng'aw. Kanoloso e kar kunyo mula ma Bumutiru e kach ng'od bura ma Butula e kaunti ma Busia, Kindiki nolero ni dwaro maduong' mar piny owacho en kawo okang' mar geng'o midhiero mag tho e kuonde kunyo mwandu ma e bwo lowo, ahinya to kunyo mar mula mosekelo thoe mathoth e kinde ka kinde. All prospectors who are engaged in prospecting for minerals in this area must apply for licenses from the Mining and Geology Department immediately. I therefore direct the National Environment and Management Authority that all disused shafts are rehabilitated to the satisfaction and compliance of the national government and county government environmental and health standards. Nataka kuagiza ya kwamba pasipatikane mtoto hata mmoja mwenye chini ya miaka 18 ambaye anahusika na kazi yoyote ya uchimbaji migodi ama kazi ingine kinyume na sheria. Watoto lazima waende shuleni.